Wach ma dawach ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni raboyunga en gima onego bed ni ichano chon. Ichako chanorigo chon. Ka ok kamano, timanye chon, ikane me ot ka nikech ikia sama wendo ang' nobiyie. Koro mano ema adwa nyisou ni iritori gi raboyunga ni ni chon. To sama iritori kode ni bende nyaka irang expiry date. Nikech inyalo kawo raboyunga higa mokalo to king'iyo sani to samoro ndalo ne osekalo. Koro nyaka iritri gi raboyunga kaluwore gi higni ma onyalo dakie mokonyi kaka ng'ama dwa tiyo kode. To aduoko ne erokamano jaote mooro ote no nikech en ng'ama ong'eyo ni onego bed ni otiyo gi raboyunga. To mar ariyo, kiwacho ni dala kucha onge raboyunga, tadwa kwero wachno nikech dala nitiere osiptende mag sirikal mag dispensaries gi. Kata level 4 kata level 5. Tichiwo gi nono adier? Eh, ichiwo gi nono. Raboyunga mag sirikal gi ichiwo gi nono. E onge gimoro amora michulo. In ema idhi kacha cha ting'iso daktari mantie kanyo kata e pharmacy ni adwaro raboyunga. To bende kidonjo e wang'ayo madonjo e osiptal tiyudo ma koketgi oolgi kanyo. An diere moko nadhi e osiptal moro yo Ndhiwa kocha ayudo ka raboyunga oket e dispenser kanyo ma rangi ne olokore nikech ng'ama kawe kanyo be onge. Ji oluoro dhi kawe. Luoro no be ema ketho ketwa e obadho nikech samoro kaka iketogi ka koro oketgi e lela to ng'ato neni okete mana dispenser e corridor to dispenser en kama inyalo donjo tikwanyo tikalo kama ng'ato ok onenie. En gima idonjo tikwanyo. Ka koro ok ikwanye to koro ere koro kaka inyalo konyori. Koro an akwayo nyikwa Ramogi Ajwang' ni sa asaya midhi e osiptal moro amora mar sirikal e gweng' kucha cha ibiro yudo kochiw raboyunga go nono kendo ondik gi not for sale. Ma kiyudo ng'ama uso ni go to in nyiew anyiewa kisenyiewo to dhi donjne ka sirikal nikech ouso ni gir sirikal monego bed ni itiyo go igeng'ori go nono. Kamano. Wach machielo ma bende adonjo bende en nengo mago mag raboyunga. Gweng' kacha kidhi ineno ka dukni bende samoro nitiere moko kuom gi ma bende boyo gi dala. Ng'ato ka odhi nyiewo kata mana raboyunga opanjo nikech okia kata ni oluonge nang'o kata mana e duka. Dong mago osebedo kata mana katimore kata mana e dukni madongo. Pod ji pod nitiere gi luoro mano mar nyiewo gigi ayanga ni kaka Sharon ong'awo adhi e counter kacha ni miya miya mano. Iwacho mana ni miya macha. Ineno ma dwaro ng'ato bedo gi courage nikech in iwuon ing'e gima idwaro. To kiluoro jadukano to en ema ouse. Nyiso ni in ema ikia gima idwaro donge? Ok inyal dhi nyiewo tam tam tidwaro aboyunga. An kaka an Joyce ni adhi anyisa anyisa ng'ama uso e dukano ni adwaro kondom abich. Nikech ang'e ni at the end of the day adhi tiyo kod abich go. Ama atiyo gi ariyo kata adek akano. Chieng' moro achako atiyo kodgi. Koro in iwuon ema onego bed ni ibedo gi mijing'o mar dhi nyiso ng'ama uso no ni adwaro kondom maromo kama to adwa dhi tiyo kodgi. Kamano. Ok ong'e kata samoro ng'ato ema oori. In dhi nyiew gima oteri e duka. We panjo. Nikech in ming'e gima igeng'o. In ming'e gima igeng'o. Kamano. Aparo ni ochopo kinde ma bende koro iwacho ni wabed confident. Kinde ma bende wadhi nyiewo gik mamoko nikech wang'e ni konyowa e ngimawa. Donge? Jessica pok akawo ote mamoko. Wang'e na myths and misconceptions. Miriambo ma bende samoro kata mana iwacho ni gik ma samoro wachore e wi condoms ma bende samoro ok en adier. Nikech ang'e ni usebedo kata mana kupuonjo oganda thothne kaluwore kod dwaro mar tiyo gi raboyunga. Bende okuongo mondo nitiere myths and misconceptions e wech